Mabiro kabende Jaod bura Alego Usonga Samuel Atandi onyiso jagoro mar ODM ODM Sifuna mondo mi ogwe tao e lebo mamako no kaponi oken thuolo gi wach mar bedo ni duond buch siasa mar ODM koro tieto jachiel gi sirikand jatend piny William Ruto. Kane olose kar chung' od bucheno, Atandi ne okwedo mokalo weche mane Sifuna wacho ka olero ni gin weche manono maonge tiendgi kata matin, ka olero ni lokruok moro amora ma gigo nyalo kelo onge. Bende owacho duond bura no osebedo kod chandruoge machal kamano kinde ma bende jaod bura kinde bende jagoro machon ma duond bura no Babu na Mwamba ne dwa gwe tao higni mathoth. Jamolo giler mathoth wach ne koke county ma Siaya. Samuel Atandi mabende jakom komiti mar budget od bura mamalo okono Sifuna mondo wuoga e duond bura mar ODM ka okomor gi okang' mane duond bura no kawo mar tiyo gi piny owacho. If ODM was to fall, ODM would be sorry because of exit of Babu na Mwamba. Babu na Mwamba knew that akienda ataenda na chama. He went, Babu is today history. Nobody even hears about Babu na Mwamba. Sasa hii Sifuna akienda, what will happen? Si tuendelea tu na maisha. Yeah, so you can, if you threaten us that you can leave ODM, you can leave. The people speaking for the party, we can get anyone to speak for the party. But the fact is that the party is not built merely by rhetorics. Atandi mano wuoye kar chung' od buche ma Alego Usonga wacho ni duond buch ODM mondo mi obed gima en gi sani, ogai mare Raila Odinga kod familia mare ne oketo e mwandugi ma ng'at achiel ok nyal bedo ni ema koro paro ni nyalo go e piny. If you ask Oburu Oginga and Raila Odinga, they will tell you that they spent family resources to build ODM. So if you just joined ODM yesterday and you think you know ODM so much that you can even begin to counter what Baba is saying, I want to caution you that you are treading on a very slippery path. And we don't fear anybody. ODM will never be brought down by one rhetoric. There are huge investments which have been put in the party by Raila Odinga and the family, and these are things we cannot take for granted. When Baba speaks, we respond and we act accordingly because we know the sacrifices he has made and the investment he has put in the party. Ka jogo ma ok mor gi bedo gi e piny owacho okono mondo tergi mos ka okono Sifuna mondo wachie gi mosechiwo ma inyalo siem e wach dongruok mar duond buch ODM. I want to tell our people, members of our party, those who are in our party who are expressing divergent views about our partnership with William Ruto, that political parties are not anchored, or they are not built merely by rhetorics. You don't build a political party by simply rhetoricing and making noise. Political parties are built even using resources. So even if you are a member of ODM and you are holding a leadership position in ODM, you should tell us how much contribution you have made in ODM other than rhetorics. Because some people who have all simply came recently and the only thing they do is to make noise. They seem to talk like they know they are holding ODM party like this. Magitimore sama igeno ni ogai mar ODM Raila Odinga diluongo romo mondo twagi weche makelo pogruok e duond bura no. Ne Radio Ramogi e county ma Siaya, and George Amolo.